bura manye gin godo Nyeri, Mount Kenya Safari Club. Apani Fred, gima nyaka wawachi en ni kane jogi oromo ng'eny gigi nyowachi. To en nani noko wachi gi galamoro manyeji nitie. But jatend piny nyo keto buche matindo tindo gigi. Kumanyiko ni kila sector bedo gi 90-day plan, to gi 90-day plan gini gibro achieve ginade. Apa ni gima koro nego gitim en ni nyaka gigole oko ne jopiny. Nito ka koro en migao mar pur 90-day plan gi enang'o. Ka en weche mbolea, to mbolea ni bro chako chopo ne jopiny chakre tarik adi. Ten mbolea tan maromo nade. Ka en weche mag pur kata ni koro idwa mi jopur tingni. To tingni gi iyudo gi kanye, tiyudo gi e pesa di. Mani gima koro nego watim ang'o wariti. Nikech buche to nyo tim ma jigi nyo wache. An gi achiel ariyo siepena manye nitire buche gi. To kanyalo so kodgi to ne gikona ni gigi nyo tim ang'o nyo wache. En mani koro report no. Mana kaka ne awacho ni burane. Nyaka wayude ni to ang'o gang'o mano wache mabende